Nyime en ni moko kuom wakeini mawuok e sub-county ma Malava e kaunti ma Kakamega dwaro mondo jatend piny William Ruto oyier gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru kaka jalupne po nono thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Giwacho ni ging'eyo tend Waiguru kaka mano maber kendo en gi lony moromo kaluwore ni osebedo jakom riwruoge mar governors mamiye thuolo mamalo mar bedo jalup jatend piny. Gimedo ni ber ka ng'ama miyo oyier e komno kendo winjo yier miyo kaka Waiguru ma tende oseyud ni ni kare. Mama anajua maslahi ya wamama wenzake. Mama ndiye hatutakutolea kitu kwa president alete kwa wamama. Hatutaki mama baba wa tukarenge malaya na mama ako anaweza kututetea. Ama vipi wa mama? Ama vipi wa mama? Ana Waiguru anatosha. Anatosha. Sasa president tutetee. Hapa tuko tumefinyika, lakini vile tumesikia mama tunamuunga mkono. Sisi tunaunga mama Anne Waiguru kwa sababu yeye anajua maslaha ya kila mtu. Yeye mama kama amezaa watoto wake kwa nyumba, huwa hapakui, anakawa tu kitu the same. Hatofautisha tu huyu anatakana apate kikubwa na huyu kidogo. Anne Waiguru ni mtu wa kujali maslaha ya binadamu. Yeye anadosha. Anadosha. Mama sana dosha. Anadosha. Najua wamama tutakuwa na ushindi, hatutafunganwa tena. President uunge huyu mama, awe mama wa maendeleo, atunze wamama wenzake. Tunataka Anne Waiguru awe vice president in case kutakuwa na nafasi vile ulituagiza. Kwa sababu yeye ako na experience. Alipata zawadi kutoka Liberia kwa president mwenye alikuwa wa Liberia.